chiedh nade mage mokale, mage ma oseyude yuto mopogore opogore mano kaka wacho ni successes mage manyabedo ni untiere godo. Kanye ma oserienye mokalo e kinde go duto ka uchwalo kony makamagi ne sirkal mar kaunti kata gi migepe moko ma bende utiyo godo. To tiju ma utimo hie en mane? Okero kamano ahinya Cleophas. Daher mana medo ni mana kaka Elijah osewacho ni wan wasirore gi migao mar thieth. Koro ginene e jiwo community mondo dhi e chanjo, nitiere strategies kata chenro mondo bende watemo siro. To achiel kuomgi en tiyo gi ginene social media, weche mbui gi. To ma watiyogo ni joma tindo, nikech waseng'eyo ni joma tindo ohero tiyo gi ginene social media gi machalo WhatsApp, gik machalo TikTok gi. Koro magi be watiyo gi joma luongo ni youth champions mondo ti gi social media ni mondo gitem jiwo joma tindo mondo dhi e chanjo. Nikech kane wacha COVID ni obiro, joma tindo yane paro ni samoro en mar joma dongo, jomoti, but waseneno ni kata mana joma tindo bende tuo ni affect kabisa. Koro watiyo gi this youth uti gi weche mbui or ginene social media mondo gijiw joma tindo odhi e chanjo. And then